kaka podho chieng'. Agoloso kodu matin. Kendo agoloso kodu matin kapenjo niya. En ang'o momiyo an kaloso kodu to chao mana wechena. Kendo achalo nu mana gak tok. Wechena duto ukaw kendo uwito mana e taka. Ung'eni mopoga ok poku. Kendo omiya mich mar koro weche. Anyiso wach mabiro konyi kata mabiro inyi kiny. Dakudewa nang'o? Uparo ni chik en ang'o? En ang'o ming'eyo kuom chik? E piny ka kata mana e polo malo, onge gima duong'ie moloyo chik. Nikech Satan nong'anyo kendo noriembe e polo nikech noketho chik manoket koda wuoro. Naseloso kodu e loch mar ariyo mar Nebukadnezar kod lek mar Daniel mar nywok kod im e bath aora Ulai. Kendo achak alosonu e weche mag aora Kuja. Kana wachru ni Kuja biro kod timbene. Okelo pi ma ji modho, okelo rech ma ji chamo. Jehova yie kony piny. To biro gogera, ula biro yie nyon piny. Negitimore kaka ne awacho gi koso. To nawacho gi nang'o? E loch mar Darius, ruoth mar Babulon, ruoth nogolo chik mager ni e seche ma en tung' ywagi, to ji te nyaka kulre milam sanamu man ruoth oloso. Shadrach, Meshach kod Abednego noling' e mach manochwak nyadibiriyo nikech ne ok giluwo chik ruoth. Daniel noling' e bur sibuoche nikech ne ok oluwo chik ruoth mar Babulon. E chike mag jo-Yahudi noket chik ni ng'at ma en luongre ni en wuod Nyasaye to nyak otho. Kuom mano ne gimako Yesu kendo ne gitere e nyim Pilato. To Pilato nopenje ni to in e ng'a? Yesu ne ok odwoke. Bang'e nopenje ni to dak ilos koda nang'o? Be ing'eyo ni an gi teko mar guri kata mar weyi? Yesu nodwoke ni ok dibed gi teko kuom angang', mak mana komiyi koa malo. Kuom mano nolore kendo nopenjo jo-Yahudi ni to un udwaro ni mondo watim nang'o? Giduto ne gigo koko gi dwol maduong' kagiwacho ni gure gure. Wan gi chik kendo kuom chik owinjore otho nikech noluongore owuon ni en wuod Nyasaye. Wechegi awachonu gi nang'o? Awachonu gi mondo ung'e ni chik pek maromo nade. Onge chik manyalo bedo maber ka ng'at achiel ema obedo e wi chik. Ka ng'ato omiyi chiemo to chako kede sum, iparo ni okede sum nang'o? Sum en sum ma kata obed mana matin moromo nade to nyalo neko. Mafuta ok nyal winjore gi pi ma kata nade. Ang'o momiyo udwa dwokowa e loch mar bura achiel? Be uparo gik ma bura achiel osetimo ne ogandawa? Jowa duto madongo moselal gi nolal nang'o? Noyal gi kanye? Kaka Dr. John Roberts Ouko nolal kanye? Thomas Joseph Mboya TJ mar Rusinga, Argwen Skodet CMG mar Game, Forrest Owiti Ongili mano mar Game, kod Crispin Odembo Mbai Don mar Kenyatta University. In the shortest time possible, the son of the first vice president of Kenya took an oath of office as the people's president of Kenya in the crown at this historic ground.
bende gin gik ma asewinjo. The self-styled and An asebedo e od ang'ech kendo asebedo e od mudho kendo ni od jowi. To uwinjo, ung'e ni jogi e joka, lewni ema giloko. To kare ka ukwer, to kare ndolo kod mwenje noter e od mudho nang'o. Ng'e ni manyisi ni e yo luwe. Ka iluwe yo manyisi ni, to ibiro konyori e ngimani. But you said God people, in whose hearts will you be served? Change is up. Owino ke wuod joma weg wan kodi.